Kanyo kod Primary Healthcare Act mar higa mar 2023 kaachiel kod Digital Health Act mano mar higa mar 2023. Mage moko kuom gigo ma governors biro bedo ka twak e odiochieng' ma kawuono e kinde ma bende gibiro bedo ka giromo mano e apise mag duol mag governors mayudore Delta Corner e kar dak ma Westlands mano buore Nairobi kae. Tok romo ma kamano, jakom mar duol mar governors mano Anne Waiguru biro bedo ka twaka kod jofwambo. Romo ma kamano ang' bed ang' rumo gimoro saa abiriyo mar odiochieng'. Matiende ni kang' ochopo kanyo saa abiriyo mar odiochieng' ema jakom duol mar governors Anne Waiguru biro bedo ka twak kod jofwambo mar mondo mi ginyise jofwambo ni gin kaka governors ging'ado bura mane kotudore kod thuond weche adek ma bende gibiro bedo ka gitwake e kinde gin kaka governors e kinde ma giromo. Wach machielo ma bende wabiro bedo kwaluwonu machiegni odiochieng' ma kawuono otudore kod yango kar timo ohala mano mong'ere kanyo kaka Ukrainian Odessa Trading Charity and Cultural Event ma bende ibiro bed ka iyango odiochieng' ma kawuono ka bende ibiro bed ka itime e od romo moro mayudore buore Nairobi ka mayudore e wang' apaya no mano mar Ngong Road buore Nairobi ka. E kinde ma iyango kar timo ohala no mano mar Ukrainian Odessa Trading Charity and Cultural Events en mar ponono nyiso jopiny kata chiwo ler mathoth ne jopiny ahinya ahinya kotudore kod lweny mano madhi nyime e piny e pinyno mar Russia kaachiel kod Ukraine. Wang'e ni Russia kod Ukraine osebedo kod ywaruok mosebedo kuom kinde malach. Kata kamano, mano e wach ma bende wabiro bedo kwaluwonu achiel kachiel odiochieng' ma kawuono. Wach machielo ma bende wabiro bedo kwaluwoni minyalo bedo kod geno ni ibiro nene wechewa manyien mag odiochieng' ma kawuono otudore kod romo mano mar joma mine kata wakeyni ma jotelo e pacho kae. Odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gitwak mar mondo mi gin bende kata giromo mar mondo mi gitwage kotudore kod medruok e buche mago mag chocho ratiro mar joma mine kata ratiro mar nyithindo manyiri. E kinde mokalo chien, nyakwar Ramogi Ajwang', wasebedo ka waneno buche mopogore opogore kama inego joma nyiri kata joma mine e yore ma ok ni kare. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono joma mine ma jotelo e pacho kae gibiro bedo ka giromo e magawa moro mano buore Nairobi kae. Romo ma kamano biro bedo ka chakore kar saa ang'wen okinyi ma kawuono. Wabiro bedo kwaluwonu achiel kachiel romo ma kamano mar mondo mi walerni ni joma mine ma jotelo e pacho kae gin to giwacho ang'o kotudore kod nek mag nyidendi ma sani koro timore e pacho kae. Okang' mane minyalo keti mar mondo mi otiek nek ma kamagi. Kopogore kod mano e counties magwa gik mwaluwonu achiel kachiel nyakwar Ramogi Ajwang' mineno kae machalo kama iyienge nyamburko kata bus park. E kaunti ma Migori odiochieng' ma kawuono, joriemb matatu e kaunti ma Migori osebedo ka chwalo ywak margi kata osebedo ka chwalo ng'ur margi ahinya ahinya kotudore kod rach mar kama giyienge nyamburko maggi kata rach mar bus park mar kuonde ma gitiye. Mano e wach ma bende jafwambo marwa e kaunti ma Migori George Juma biro bedo ka luwonwa achiel kachiel odiochieng' ma kawuono mar mondo mi olernwa ni ponono joriemb matatu e kaunti ma Migori dwaro ni ober lwasi mar bus park margi e yo machalo nade, to giwacho ni bus park rach e yo machalo nade. Ponono onge gik moko kaka mage bus park kanyo ma giwacho ni rach, kendo koro gidwaro ni tend kaunti ma Migori one kaka ginyalo bero lwasi mar bus park mayudore e kaunti ma Migori. Adwa ni watiek kod wach ma bende waluwonu ka dho wath Nam Chumbi odiochieng' ma kawuono. Wach ma bende jafwambo marwa George Aoko e kaunti ma Mombasa biro bedo ka luwonwa en kotudore kod kaka derepe mag loche mating'o mwandu mago mawuok e wath ma Mombasa nyaka e pinje mag Libamba nyaka sani koro gibuono kata gibuogo mar bago ng'anyo kaluwore gi meko mano mag derepe ma bende giwacho ni mag derepe e piny Libamba mano ma Sudan. Giwacho ni nitiere derepe ma kowuok ka dho wath Nam Chumbi ka gitero mwandu mane piny Libamba ma Sudan timako derepe ma kamago. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Mombasa derepe ma kamago koro oriwore lwedo kata onywako lwedo ka gidwa bago ng'anyo ka gikwedo meko mar derepe ahinya ahinya to mago mariembo loche katero mwandu e pinje ma Libamba. Nyakwar Ramogi Ajwang', kaka pile wang'eyo ni weche mathoth Jofwambo magwa luwonwa e kor gwenge mopogore opogore, obed weche matimore e sirikal mamalo kata weche matimore e kor gwenge magwa. Jofwambo magwa kinde duto nitiere akicha mar neno ni ka wach otuch to in emiyude achiel kachiel maonge lewo. Gikanye machopo godo e giko mar chal mar fwambo okinyi ma kawuono, kata kamano pile ka pile chieng' tich abich ka chieng' tich abich wantiere kod rowere ma wagoyo godo mbaka. Rowerego osechopo e studio kae achiel kachiel. Akawo yueyo madundo gi sani, tok yueyo to koro wabedo piny kod nyawadwa Sharon Ong'ao ka wagoyo mbaka kotudore kod nek mar nyidendi. Ang'o matimore? Ere kaka inyalo tiek maundu ma kamagi? Omiyo med mana kete e Ramogi TV.